Ramogi jakom duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC Jamlek Muturi ogolo siem ni ok gibiyie ne jonyuol kawo chike lwetgi kendo rocho ratich jopuonj e wi duoko mag penj. Kolose kinde romo mar jokanye kaunti ma Embu, Muturi owacho ni jonyuol mantiere gi ng'ur onjo ochwal ng'ur ma kamano ne board matayo skunde kata ne apisa mochung' ne weche mag somo e gwenge. Ndalo manok bang' moko kuom jonyuol ng'wano lep jopuonj ka igologi e sikunde kaluwore kod mano ma jonyuol koni duoko marach e penj. Duol mandiko jopuonje tich TSC kokalo kuom jakom margi Jamlek Muturi ogolo siem ne jonyuol matimo kamano ni gibiro mote badgi. Teachers and the head teachers must be respected, and anybody taking the law to his hands, we will not keep quiet, but the full force of the law will be upon that person. And therefore, as a commission, I want to reassure you, we are going to protect our head teachers, our deputies, our principals, and our teachers so long as whatever they have done within the law. Muturi koni timno kelo wichkuot ne jopuonj ka riwruok mar NAT bade ma Embu bende okone jonyuol nyaka ng'e ni nyithindo te ok nyal yudo A kendo moyudo grade ma piny bende nyalo mana yudo tiegruok mabiro loko ngimagi. It is very demeaning to see a head teacher being frog-marched when the pupils are looking. How do you expect the head teacher to manage those boys and girls later? Is it possible? The teachers have done their part. They have taught their children. Luckily, the Kenya National Examinations Council started giving grades all the way from A to E. They graded from A to E because they know all grades can be attained by our students. If your student gets an E, take them to the technical training colleges. E kinde romono seneta ma Embu Nigi onyiso duol mandiko jopuonje tich TSC mondo ne ni jopuonj madhi e ritaya oyudo aeri margi mapiyo mondo kik dang'ni mar paro donj kuomgi. Jakom mar TSC Jamlek Muturi okoni mondo chenro mag chulo jopuonj aeri odhi mapiyo. Jopuonj machiegni dhi e ritaya nyaka ik nonro maggi manitie ka TSC e yo ma owinjore kendo kik girit nyaka seche mogik. Before mwalimu alitae mwaka mmoja PG yake yote iangaliwe, ndio akiritaya. Na tukaongea na profesa akakuja Senate, tukasema mwalimu wakati amemaliza miezi 3 pesa yake apatiwe. E kinde ni mamindi ne oseneno ka jonyuol riembo moko kuom jopuonje sikunde kendo chuno TSC mondo mi ogol jopuonj duto e sikundego. Jonyuol ojiw mondo luw chike poni gin kod ng'ur e wi japuonj moro amora kar kawo chike lwetgi. When I got employed, I was a young person. Therefore, I gave the name of my father and my mother as the next of kin. When we opened, we found that the name of my late father was still the next of kin. So you can imagine if I went to heaven, what would have happened? So please, can you also update your TSC records?